mane momiyo kata party gi kanyo. It was in order ni in as much as no se gole jalup ker. Ere kaka inyal kete ni okay na member of the UDA party. Nikech kopo ni podong as a deputy party leader to podo dhi bedo gi influence. Manitie jok ma podo nyalo miyo direction kanyo. To penjo ni kaka osegole kaka deputy party leader bende podo nyalo dhi mbele bedo kaka jakanyo mar UDA kata bedo ni koro nosethiche oko ya PC. En gi ratiro mar bedo member of UDA but kopo no neno ni koro osethung'e nikech jogi ok dware to en gi ratiro be mar wuok. Kamedo mogik yiena yie wachi kamoro mana dwa medo kar ODM mani penjo ni tang'ono mane waneno picha mane maneno kan waneno leaders moko mopogore gi jogo mag ODM ni to odhi nyasi mar Gladys Wanga mar rwake ka jakom mar party Kenya. Ranyisi gini mana kiwinjo ka ji wuoyo ni wuoyo kanyo ni in politics okinyal bedo ni chung kendi ji keto chama gi motegno mondo ka chieng' moro ji dhi mesa kata ma ji dwa negotiate to in gi a political base ma strong. To kineno welo mobiro kachaka nyisi inyalo wacho ni yo ne jogo no biro makanyo ka osiepe but wan Kenya ka onge kaka siasa rengo. Ki winjo kata ka Moses Kuria wuoyo iwinjo ko wacho ni eno sebedo prophet kendo se wacho gigo mang'eny mo come to pass. Ni to kata sani owacho ni 2027 ka dhi chopo to eno ka coalition moro dhi bedi maduong' machal mana gi tuo to. Koro samoro be ODM be ikore gidwa ne gi form association motegno maka chieng' moro chopo 2027 to gimbe gine mesa to be winjo ka jotelo mag ODM owacho ni gidwa keto ODM bedo strong maka chopo 2027 to gimbe ema gikawo government mar Kenya. So mago to rhetorics mag siasa nikech siasa ka siasa dwano bedo gi a strong base maka ji dhi e kinyang'anyiro to gimbe ginyalo negotiate. To bedo ni welo ka neno biro ena ne ODM temo show ni ena party ma is open to try to bring the national face manyala accommodate jomoko should they want to even form coalitions kodi. Kurmane kaka. Matende ni jomoko ge matemo biro ok ni gin gedhe.